TV, Nairobi. Kapodwang'yo mago suru nyakura mgaji wang kweth Azimio la Umoja One Kenya Alliance okwedo paro mar chik makoro geto medo sure pacho ka kendo oseotend Kenya Kwanza ni tiyo kod telo marach mar hinyo jopiny masani uchumi omedo dio matek. Azimio koni jod bura mag gibiro kwedo paro no kochwale e od bura. Walter Nyambaga miyo waler. Sokod ute mag fambia PC mar Ramogi Dinga Foundation e boma Nairobi. Ugai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance lodingo kwedo paro mar medo suru. Serikand Kenya Kwanza tiyo godo kaka yor julo choko mar suru pachoka. It is even more shocking that a regime that promised to lessen the burden of the so-called hustlers, Mama Mboga, watu wa mjengo, can turn his back so soon on the same people. Odinga mane oten kod jaten na Kenya Martha Karua, Jojo Jakoya mar Root Party, kod Jeremiah Kione, okoni tend Kenya Kwanza okodeo pek mar uchumi, kendo medo mana nyaya dola mar uchumi, upogore kodeo pek ma jo Kenya kaloe. Biggest casualties here will be small, medium and medium-sized businesses. Those businesses are the heart of the hustler nation. They are struggling. The same businesses are already being taxed by counties. Azimio koni pinyo wacho chano kwalo jo Kenya kod weche mag chulo ot, ka olero ni onge ler mosechiw ni jotije ma ibiro ng'ad pesa ge to ok dwar utego. It is not clear why an employee who does not need a house would have his or her money tied up in a housing scheme when he or she would wish to spend it on farming or just feeding the family. Odinga okoni jo od bura mag Azimio koro biro lwaro paro mar chikno e od bura ponono chopo. We will be instructing our members of parliament to post these bills proposals. Bende gisoko piny owacho ka gikoni sirikal thoth kod wuodhe mamuonyo omenda kar kungo eka okoni joten migepe jo od bura to kata mana jodito mag sirikal e fungo wuodhe ma ok kel yuto ne jopiny. Abolish money being spent on political operations that are disguised as relief food distribution or fundraisers. It makes no sense for a principal secretary to spend 10 million shillings on a chopper to deliver 200,000 shillings at a fundraiser. Ikidimoga na jo Kenya pod ni kod paro mathoth ewi medruok mar ochumi pachoka, wege koro rango od bura mamalo kabiro kalo paro mar chik mochwal ne kod bad migawo mar omenda mondo kal medruok mar ochumi kata lware piny. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Mago mag siasa nyakura mgaji wango gai mar Azimio la